National Commission on Human Rights dwaro luor makende ne ratiro mar oganda kaachiel gi thuolo mar oganda mabende gin gode pacho ka. Duolno oseo kaka obila nyocha omonjo kendo rakore gi jong'anyo manyocha kwedo nek mar mine pacho ka, ng'anyo manyocha otimore chuny boma ma Nairobi chieng' tich ariyo. Kaka undi Linet lero, jagoro mongirore migawo mar rito Laktar Raymond Omollo bende nyose go bade piny kendo yie ni obila nyocha okier. E kinde ma piny mangima obiro kanyakla mar hingo odiechieng' ma piny Kenya noyudo teko mar loch kendo tayo chenro mage owuon, duol makedo ne ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights koro dwaro mondo omi luor ratiro mar oganda pachoka kendo oganda duto obed thuolo. Ote mar riwruogno kwedo yo manyocha obila otiyo godo e keyo jong'anyo, manyocha kwedo medruok mar nek joma mine gi nyidendi e pacho kae. Ng'anyo manyocha obagi tich ariyo tarik 10 dweni. Tulo nyocha omuoch e chuny boma ma Nairobi kinde ma obila ne tiyo gi iro malungo wang' mar keyo oganda go manyocha ng'anyo. Jong'anyo go nyocha oting'o mana obok manigi ote mag indiko ka gisundo sirikal kod jopiny okaw ting' mar thiro timbe mag nek makamago. We want justice for the women who are killed, the women whose bodies were found in sacks. Mikono na miguu ziko kando, man. We don't know who did that, and that's not fair. Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake. Duolno humnono gima omiyo monj mar obila kuom jong'anyo nyocha otim mana e odiechieng' hingo ratiro mar oganda kod odiechieng' tieko kampen mar ndalo 16 mar kwedo lwenje mag kit chwech. KNCHR dwaro miyo kawo okang' ni obila manyocha omonjo jong'anyogo kendo mi moro ka moro oting' msalape owuon. Monj makamano bende nyose kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omollo kanyo otwak e chenro mar JKL e Citizen TV. Omollo nyoko ni en adier ni obila nyocha ok otiyo makare rakruok gi jong'anyo kendo gisebedo gi lalruok gi ogai mar obila e wi wachno. It is something that we highly regret that happened. We have the processes, internal processes within the structure of the police. And as you know, there is the entire structure which is under the command of the Inspector General of Police. And what we expect is that anyone found culpable definitely has to be taken through the legal process. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi.